ing'eyo ni samoro bende kanyo ma bende iwacho nono wan bende wantie kod jukumu moro kanyo ni bende sama bende dhi ling'o ombulu to bende parie ng'at mi dhi ling'o ombulu akia ka jatelo ni owacho wach ni nikech omino gimo wacho no koso wache awacha mar koro yawa dhi koda somo miwacho mar mok chudni gimomiyo nokete ni wachi konyo jonyuol ahinya neno kete nikech ratiro mar chiwo somo maber ne oganda en tij sirkal en tij piny owacho mamano is a right ma wan ne wadeka deka chako free primary education lakini koro karune kod telo mar migosi Mwai Kibaki manosenindo en koro neno konyo mana chopo singo monego beni sirkal ka sirkal chopo to kako riwacho ni jonyuol ok oket peke somo nikech somo ni nono ere gima sirkal wuon osebedo katimo mi mondo o involve jonyuol Cleo osebiro kae kinde moro ma wacho to ere gima omiyo samoro itamo jonyuol dhi kata skul kendo chake ne owuoyo about ginene skunda miwang'o gi mitimo ang'o gi ang' momiyo janyuol ni en onyuolo nyathi to kosekele skul ka seche moko inene kaka en emonyalo ketho nyathini iwacho ni kik jonyuol bi e skul kinde ma penj idwa tim nikech jonyuol biro konyo mondo penj okwal jonyuol gi golo ga penj ni kure magi gin jotelo maduoko wachien to gin jotelo mawacho ni koro gin giwuoyo from convenience owuoyo mar mondo ne en maybe kaka koro ng'ama support piny owacho lakini ok apar ka chunye won gi iye o amini kata yie gi gima wacho no en gima dier nitie part ma government nyaka play ma en making sure ni wan gi resources moromo sikunde go nitie kod mwandu kod gige puonjruok moromo mondo jopuonjo obed ni nyalo chiwo somo madwarore to jopuonjre obed ni nyalo somo maber jonyuol nitie role margi mar tego kod luwo kaka nyithindo dhi mbele kod wuoyo gi jopuonje gitiyo karachiel skunde obedo well funded an aseneno gwenge mang'eny ma jonyuol ose come up together mong'iyo to koro ang'ono ma waremo ka tang'ono ma wanyalo timo mondo watim nadi mondo wajiw kendo mondo wapong' kanyo koro jatelo mantie no mago e group mag jotelo makoro yiero mabiro koro ng'ato ka ng'ato bende onego pimie to mano jatelo monego bed nikech mano en ng'ama onego bed ni en emojiwo somo ng'ano ni e bunge en monego bed ni kodhi e bunge kacha chande to siro mondo migawo mar education ni omi allocation moromo to koro ka en emosebedo gi paro kamano it means ni wan koro kaka jonyuol gi jopiny wan no jwang'a koro kanyo watim kaka wahero to somo ok wanyal tugo go to somo nyaka koro sani wa hold government responsible mondo gihakikisha ni somo koro ketie tugo mila mang'eny ma koro ikete somo ni to ok wanyal bedo ni somo ni kuom somo ni iwacho weche mopogore ji wacho dhok mopogore koro nyaka sirkal ni bende decide ni koro kuom ji adek gi jatend migawo mar pesa jatend migawo mar somo PS mar somo mancho wuoyo gi ker nyaka gibe koro gitim gimiluongo ni putting their house in order mondo ginyiswa statement achiel to an statement manyalo dwaro kuom ker ni nyaka obiyo miwa commitment ni gima nyocha jatend migawo mare owacho cha en gima ok bitiyo ni obiro commit to keto resources to gibiro tiyo gi partners moko